kamago chuno kata mana wan kaka rowere nek beni wayuoro nyasi makamano nikech nyasi makamano ing'eni ne en open en nyasi mabende onywando kila ng'ato no gwel nyaka rom ga jwanga keni rowere bende yudo thuolo mar dhi kanyo mar mondo mune moko kuom kitwa gi timbewa masa moro wiwa nyalo bedo ni wila mar mondo mi somana ne oganda kaluo ginang'o gini mane watimo chon masa moro tinde wanno ka ji balo godo matin kanyo ada fault job organizers matin nikech no makiluongo imoro to bang'e wachon what's ang'o matieko bang'e ang'o mantie mae gini mara beach wasebet kod gichakre mara achiel nyaka kon mara beach Raila was active gi jomoko koro ang'o mwayude each one of them wala nang'o nikech sani wani dale holiday ori wino ket samo iriwe kata gi sports iriwe kata gi music festival kata gi drama session ma jabo bet pinyo nikech godi wach sub story manyam gondo no chal nadi story ma simbe ne chal nadi story mar kitmikae ne chal nadi gik mamago an mago puonjwa e bravery kono wedi gikete kamoro mo ikete to chuswa ma young generation then atemo yo kata te website mar piny luo oni wedi gikete koso kati kete website ikano for future change like buga ne kaka ndiko book is not a final book kete ndiko mokwongo jo nyisa gi buka keto andiko second one nyisa third edition mako dhi mbele nyisa kendo gik moko biro ng'eny kore medo to bedo current kor mane nego ikete yo kendo school bet kawe tedo jidonje obedo wider than mano and then dio kata weche mag ohala kecho ken kata culture kende ti jo bedo ohala mang'eny this session lu kata jo ohala mamnyi jo ohala magitimo tije mag pogore tich kakwa mako serikal dawe male late executive no mako to go jode make sure wadonjo go jogi mamago iwinja koro mago ne okokete ye kanyo lakini if going forward it can add value to keno hala kata mana mitimo nikech nanno kanyo ka jo hala mopogore nuo kanyo manyiso kido kanyakla kod timbe mago ganda luore mopogore manwa chamo nanno kata mana kido mopogore mago oganda luo nikech ng'eni ka nyasi en mano mar piny luo